bentie chenro mora ma in godo mar dhi kendo go mbaka ni somo Olympic primary bin gi chenro mora mar dhi go kod gi mbaka mondo mi bende inspire gi kata migi mijingo mar bedo gi misebedo kawuono mondo mi gin bende gi chok chir mar luwo yo miseluwo. Ntie Olympic kanyo be Maseno School onego adhi los nuclear club. Niso Maseno. Maseno School. Olympic kanyo, that's a very good mano criticism maber kabisa nikech aseber like I think en igni apar poka wuotho kono. Onego adhi amos gi kono to onego wachak nuclear club kanyo nikech technology ni okay mar engineers ki physicists ki professors ki all these other people. Technology en mar everyone. To the earlier maji nyalo chako ngie as something beneficial, the better. Sani as Nuclear Society of Kenya already ntie initiatives mosechaki. Kidhi Nova Pioneer ibiro yudo nuclear club kanyo, kidhi Starehe Gini, kidhi kanyo kendo changes, ni changes Lenana School ibiro yudo maogeni skunde mani Nairobi kae malo manigi gin malo to gin Nairobi kae. I think challenge Nuclear Society of Kenya en sani yudo yo ma wanyalo kao this message watere gweng ma ka nyithindo obed piny tugo iluongo ni banta nuclear iwacho ni my fission idoro neno fission ogoyo banta ngato fission to chako donje pasi ka pod gitindo.